Moko kuom jotelo e kar chung od bura magemo wuok oko mar kwedo nek mar wakeni ma osebedo ka dhi nyime kuom thuolo mar dweche ariyo. Gino ma giwacho ni osemiyogi nying marach kaka jogem piny manoluor e weche mag somo. Kotelnegi kod jalony e weche telo Mikai Tabitha Ogutu, jotelogo wacho ni nek ma kamano osekelo luoro e kind wakeni e kar chung od burano mochunogi mar loro kuonde mag ohala e sama chon mar dok pacho. Gino mathiro yuto mar mapile gikwayo jad bura mageme Elisha Odhiambo mondo oluong romo mar arita kwe monywando nyaka josiasa. Koro waluongo jotelo te mantiere game, mantiere siaya mondo gi address the issue of insecurity ma osebedo ka timre game ka mondo mine owuoth kotegno nikech kaponi nek dhi mbele kata odiochieng' inegi anega. Koro nego wawuoth godiochieng' kwategno otieno kwayo wala to wuotho timne nade. Security waber. Bring all the leaders from game, regardless of which divide of the party you're coming from. But bring all the leaders so that we sit down and we go and approach this matter with the people who are sitting at the national government. Either we go to the PS, who is in charge of internal security, or we go to the Inspector General of Police, and then we say enough is enough. A lot of killings are happening in game. Game cannot have a bad name. That game in Rivayala is where bodies are being dumped. The woman want to go to game car. Kata police okina konyowa. En wan nyaka wagol nyithindo marichogi, joma timo mahundugi, tawachonu ni an kod welwenyni, wagoye nyaka giko.